Chako gi duoko owadwa Kennedy matin. Owacho kaka PS Raymond Omolo ne okonyogi e gweng'gi kendo okelonegi chiemo. To adwa seyo ahinya paro machalo kamano nikech kata ka nokelnu chiemo kaka jokarachuonyo or kamiwuoke, ok Raymond Omolo ng'at achiel nyal tero chiemo kuonde te. To kata mana chiemo manokelno ok en permanent solution. Samoro nomiyi gunia achiel mar bando, gunia achiel mar mchele, tidhi chame to dhi rumo to kendo pi pod dhi biro abira. Koro onego bed ni gie sechegi kapo ni niluongonwa ni PS otimo gimoro, nonego PS otim gimoro makelo permanent solution ne jokarachuonyo. Kama chalo kaka Simbi en kamoro ma iluongo ni flat bed, en kamoro ma opielore. Ere kaka oula mar county government dwa donjo ka? Ere kaka tingni mar county government ikona ni dhi go oula mondo odhi olok kae? Yes, inyalo los dikes, to onego bed ni ilosogi e yo moro makare ma pi ok onego bed ni iloso gi e seche ma pi ringo sani. Gigi nonego bed ni iloso chon ma sama ne oula chako mol to nomol kodonjo e yore mane oselos chon. To kendo kwachak wang'iyo migosi Gachagua kakono ji ni mondo odar. Kopo ni nonyuoli Simbi, ma e dalau, samoro anyuondi, mano e lo mar anyuondi. Iyudo kata ka nitiere ng'ama pok nogero gimoro amora, kata mana ot notame gero, samoro en mana gi od lum. Tikone ni sani ma koro koth ochwe ni koro dar. Odar odhi kanye? Ka kata mana pesa mane oged godo e lowo mane osewene gi kwargi ema ne onge. Koro sani to odwa dar odhi kanye? To kuma odhiye no odhi chame ang'o? Koro iyudo ka budget kaka onego bed ni ilose, onego bed ni iloso budget mamiyo jopiny te permanent solution kamoro amora ma gintie ma pesa ikuongo ikalo ne county sana sana mar ndara nikech kwang'iyo counties gi be gipogore. E Nairobi wadhi wuoyo about sewer system to sama koro wadhi e Lambwe kuma wuoke ok wanyal wuoyo e sewer system ni, emo, ni oblock kata ni oula oblock emokelo gini. En kaka nolos ndara emiyudo ka sama iloso ndara to budget mar ndara tin ma culverts miketo contractors diyo pesa or kama onego bed ni daraja nokete ok okete daraja koro ka pi chako mol to odhi to odhi oflood. To ma king'e ni nderni ma county government ema ochung'e. Koro iyudo ka ng'ato ka ng'ato nitiere gi tichne monego bed ni otimo ka to nikech county government rely kuom national government ok giyud pesa maromo mondo mi gitim gigi e kiwango madwarore. Koro wanyalo blame county government to gikone to nyaka oduog ne national government nikech gin bende ma gin gi pesa mar disaster preparedness. Emomiyo ka seche manokwong land El Nino, ker ema nokwongo wacho ni nitiere disaster preparedness committee manochak wach ni idwa kel pesa mar El Nino preparedness to gin ema gichak gifwale bang'e gidhi kode. Koro gikone to makosa duogo mana ne national government. Nikech ka duogo ne national government, jopiny bende hinyore to kwaneno kata mana lokruok mar kor lwasi osebedo ka kelo hinyruok ma koni kod kocha. Gadi nitiere kaunti ma Nairobi seneno kata mana kaka apeyni chal opong' gi pi. Koth kopong' ineno kata mana kar dak mano ma Mathare, ineno kar dak ma Kibra, e kind kuonde dak mamoko mantiere kaunti ma Nairobi kaka pi oywero mwandu mago mag jopiny. Gima lit kata mana kuyo ma bende nitiere, mine, nyithindo, joma dongo, kata mana wuone, joma chuo, nindo bende ji nonindo kanye nikech en mwandu oseywero osekeloni lal, ngima to pod in godo igone Ruoth Nyasaye erokamano to ibiro bedo kata mana kichako gi kanye. Kintiere kaunti mano ma Homa Bay, Kennedy, iwinjo kata mana seyo kanyo bende osewuok kanyo kaluwore kod wach mar pok mar chiemo nikech pok mar chiemo to ok romga kata mana sani mine madongo kanyakla kod wuone madongo ywak ni kinde ma bende ipogo chiemo nitiere kata kaka ilaro chiemo ma kamagi gin giwegi ok giyud kata mana chiemo ma kamagi. Sani nyithindo, mine mayach bende midhiero mantiere godo en kaluwore kod suna kuonde dak ma bende gintie.